samoro ibiro boma ma Nairobi kinthuolo mokwongo aola mag Mbese bende nitiere kwalose kotende kod aola mag Mbese akendi Steve George kanya nikech koro in koro ker nitiere skul mar ji giwegi lose mosebedo kadhi mbele akendi first years timona gin nade sikul nikech magi jok ma koro ka nitimo negi orientation moko kuom gi kata kia alwora mar mag skunde e kind aola mag Mbese peer pressure bende nitiere akendi Steve madiwach kotende kod wach makamano. First years ne nyithindwa mana kodonje mbalariany adier kata nyoro kane wan kod e ndara nangero gini unung'eno pod ununa jo form 4 ngeche ubiro e mbalariany to puonjo jumbe ariyo mabe pod ne kikacha mathin to ng'anyo biro koro un pod un kata gi much mar high school cha to natemo ng'iyo ka life gi dhi mbele to ido ka nyithindo gi maonge talent chalo ball games go agoge they are very idle kendo gidonje sherehe kabisa moso aywago nyithindo mane long Thika Road from UN to Thika MKU ndani huko ido ka nyithindo gi sherehe sani clubs na Thika Road shika nikech first years gibedo misused kabisa anna poda kwaya kabisa ka ng'anyo ni pod dhi juma mar 8 9 kata par ka school ok brogolo barua mar tero wadala wan kaka nyithindo wabro temo dhi ndara ngech sirikal makani kata wacho ni wati gi diplomatic way but sirikal nito winjo mana dhi ndara makoro dwaro mar mondo mi teru dala mar mondo mi wakwaya ni kok ginyal olor school ngech nyithindo hinyore kae moko sani kana kono gino nego adhiro dala giwacho na dhi dala kidwa dhi kendi wan ok wadok dala nikech gisefwenyo ber town e yo magala ma janyuol ne ok dhi hero an awuoyo kar a point mar janyuol I really feel for these fellow students get sama kono gino gidhi dala anano kaka gikethore ka jaja koro an gima nyalo kwayo ka student leaders wa then was representative be universities wa gibe moko week moso man KU gin week lecturers wenyewe wanajaribu but was representative what are they saying I've tried reaching out to them but ito kagitelegea tumari moi maseno tegno kabisa koro an gima nyalo kwayo student leaders une makoro nyalo kawo gini un wegi ukaw gini kaka personal responsibility mondo mi luong konyro lecturers gi duoge class ngech kawo kwatimo kamano serikal ochajo puonjewa dweche jombe abiriyo gi kapok gi chulo gi msara ma gidwaro no serikal ochajo puonjewa kabisa gima dano kwayo student leaders wa wariwre uru gi lecturers wa whether gidwaro kata ok gidwaro wadhi uru wa express frustrations wa endara kwa block Thika Road cha kata mana siku 3 peke yake odiochienge adek kwa block Thika Road from morning to evening serikal the fourth day serikal biro longo jopuonjewa magor neno ni jopuonje mag mbalariany ng'anyo magisebedo ka gitemo serikal ok winji samoro koro ng'anyo mag jopuonjre mag nyalo aneno ka ne gigore ka KU ka chano kata mana kama seno lecturers miela TikTok serikal wiye tek egin koro gitiyo gi the National Intelligence Service to prevent students from joining ng'anyo to ambe ada kono gino okwadhi timo kaka gidwaro no karo gibro nego wanega but wada make sure niya by Monday kapodonge return to work formula maber ne lecturers wagi one Monday wabro bede ndara nyaka Thursday then Friday wabro golo memo matero jidala ngech koro osehinyore to George dibed ni ng'anyo mag mbalariany mag jopuonje mag mbalariany sirikal ok winji mag jopuonjre ma bende